Sisi wote tujisajili. Chenro mar kawo pach jopiny e kaunti ma Homa Bay bende notimore e alap ma Homa Bay, kama jopiny nogolo pachgi kaluwore kod paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Mae kaka ne giwuoyo. Mine ma Homa Bay wabiro kar ka ni wach mane oter e parliament ni deputy president nyaka wuogi, nonego bed ni owuok nyoro. Ochayo president of Kenya, ochayo sirikal manoyiere, ochayo jo Kenya duto manotime nade mano oyiere. Omiyo waneno ni ok oromo gi bedo komni, kata bedo jaduong' gweng' ok onyal. Jalup ker mar piny Kenya, wadwa wacho ni kata kapo ni nobedo marach, to makosa mosetimo nitie disciplinary committee. Ka notimo makosa, to onego bed ni iluonge e disciplinary committee tisiemone makosa ne. To makosa mosetimo malich be pok waneno. Koro an achung' motegno kawacho ni makosa mosetimo is not tantamount to impeachment, ok oromore gi impeachment. Koro wakwayo ni kapo ni nitie ng'ikruok, kata mana kier e lep, to onego bed ni nitie channels mabedo followed. Onego walu channels mondo wang'i ane to be wanyalo luonge on board mondo wa correct. Wawuok oko ka youths ni nyaka wayud dongruok. Gachagua nyaka dhi dala e lo jo Homa Bay. Wakwedo wach mar Gachagua. An iluonga ni Esron Ochieng' Orata. Awuok Kanyadoto Ward, Ndhiwa Sub County, Homa Bay County. Ne wamondo ka sa 11 okinyi ka wadwa ni mondo wagol jalup ker. Wabiro sign gini kendo wasign gi nyasi. Nyocha wacho ni Kenya nigi wegi, to kare wayudo ni Kenya nigi ji te. Kenya en mar tribes te mantie e Kenya. Omiyo wakwa MPs te gi senators gi president mondo oyie oter ng'ani dala mara moja, kik wanene kochako duogo ni pod ofwadhore noketo mikakati, oketo mitego. Kawuono wan ema waketo ne mikakati, waketo ne mitego, ok wabi dwa nene e ofisno. Nyingi iluongo ni Eric Odhiambo, a e constituency ma Ndhiwa. Kaka nadonjo ka, asomo gigo kendo awinjo maber. To kasewinjogi to ang'ado e chunya mondo Gachagua odhi dala, nikech gik mane osebedo kowacho en gi ukabila e sirikal kendo mok ber ahinya. Koro emomiyo kaka wan jopiny waneno ni mondo odhi dala. Ok wadwar lweny Kenya, to kapok lweny nobedo to en ema mondo okuong odhi dala, nikech onge ng'at Kenya ka ng'ato ng'ato nigi share kaka ja Kenya. To ka nochak sirikal ni notemo nyisowa weche mang'eny mane ok omorowa, konyisowa nyaka ni gin shareholders. Kawuono wabiro mondo wanyiew shares gego mondo en odhi dala to wan wadong' e sirikal wati wadhi mbele. Wadhi nyaka